Kodong' mana ndalo matin mondo yiero e kar chung' od bura ma Malava timre, jotelo moko mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza pod dhi nyime gi kampen mar go debe ne David Ndakwa mochung' kod otiko mar UDA. E twak gi e gwenge ma East Kabras kotelnegi kod jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula, jating' ndai ma jatend piny Faruk Kibet gi jood bura mamoko gijiwo oganda ma kanyo mondo mi gibi giwuog oko kar romgi mondo mi giyier Ndakwa e yiero mabiro ma tarik 27 dweni. Bende giwacho ni duond buche mamoko onge gi nyalo mar miyo Malava dongruok mowinjore. Mpango ya kando. Nende no. Kama ni stima lazima polisi. Mheshimiwa mjumbe anapata na mlala. Sio wote wanasoma. Sisi tusimame na jirani yetu William Samoei Ruto. Na tukisimama na William Samoei Ruto kumuonyesha heshima, ishara ya heshima, tumpatie mjumbe wa kwanza wa chama cha UDA hapa kaunti ya Kakamega. Ndani si alete stima, alete barabara, alete maji, alete shule, alete maendeleo. Mnataka maendeleo ama mnataka vitina? Wakina mama, ni maendeleo sio maendeleo? Ukiona mtu anapiga kura kwa upinzani inaenda kwa Kashagwa. Ukiona mtu anapiga kura kwa Ndagwa inaenda kwa William Samoei Ruto serikali. Wewe unataka kupigia Kashagwa kura? Wewe utafika Kirinyaka? Sukoi sini hapa. Sijui hapa Lunyenya mnasemaje? Hapa Lunyenya mtarudisha Rais William Ruto 2 term. Ndiye afanye kazi vizuri na David Ndakwa. Alete maendeleo hapa Malava. Na mimi nawaambia hao watu wale wengine wenzetu hawajapata kura, hawajapata uongozi, wameanza kuwa na kiburi. Hao watu mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Malulu timu yake ilikuwa timu ya serikali. Ukireplace mchezaji una replace na timu yenye ametoka. Kwa hivyo hii timu ya serikali ndio nitakana mchukue mjumbe mrudisha aende kwa bunge.